Aguero kama naneno ka Kenya waduoge wang'e. To kwayo na maduong' en ni koro jotendwa manoyier makoro odonje sirikal gi. Ging'eyo ni kata yuak mar Gen Z ma Gen Z ne gado. Ne dwaro accountability, good leadership, emane gima ne giyuaga ahinya. Koro kaka being ni koro gisedonjo kani, ging'e ni giduogonwa Kenya ni e yo makare. Mar ariyo, Gen Z gimoro amora kitimo gi structure. This one was a political, niwane gimilongo ni political quagmire, and it wanted a political solution. Koro being ni Gen Z, they were not yet ready with the type of the structure, mane ginyalo come godo forth for negotiation ne onge. Koro it is an eye opener. Nwadhi Edward, wanego leto jomoke motimore nade nikech wan waonge beti man wanyalo ng'ado go leni mondo wachami. Koro kwa moving forward, ging'e ni ere structures mobedo godo kaka jo Gen Z mondo wabed gi leadership makopo ni gimoro national gimoro owuok te ere kaka wa tackle gino. Erokamano akwayo jo Kenya kumoro amora ma gintiere wabeduru gi kwe. Kenya ni marwa, waonge spare Kenya en achiel ni nyaka chieng' to Kenya masani waloso Kenya be maber ni nyithiwa mabiro. Erokamano inya John Opiyo. Dr. Agnes Salome, in benda mi thuolo mar mondo mi chiw wach mogik gie thuolo ni makoro wachope giko.